Janyuol man kod jopuonjre sikund nyiri ma Isiolo koro dwaro tend sikundno mondo chiw ler mathoth kotenore kod mach manyo wang'o kar nindo mar jopuonjre odhiambo manyoro. Gikoni seche buora pok tend sikundno ogolo ler kendo kata jopuonjre mamoko konyore mana kod kar nindo mamoko mag jokilese gi wetegi. Jonyuol buora ogudore rangach mar sikundno ka girito mondo oyawnegi kaluwore ni tend sikundno pok oyiene welo donjo e kar tiegruogno. Kata kamano jopuonjre 135 matiyo gi kar nindo no noyudo pod nie tiegruok e kinde ma mach omako kar nindo midendo ni Deka Tekre e gweng' ma Isiolo kanyo. Lucy Moria wacho ni jonyuol ni kod luoro kaluwore ni onge lipot mar tend sikul osechiwo gi nyaka sani. That's very wrong. Yes. Lakini tunazuiliwa nje sasa ni makosa hiyo. Kwani ni nini kwa ndani wasasi ili jana walikuwa wapi walimu sasa wanazuia watu? Tukikumbuka na basi ya watoto kusema watoto wale wamelala shule ni hawa na wale wamelala nje ni hawa. Shule ilipatwa na mkasa last night na imekuwa mambo mbaya. Shule imekuwa gutted down one dormitory ya form 1 ambayo ina contain watoto kama 135. As for now ile kitu inasemekana hakuna wale wameumia, but we are still to wait for the official confirmation from the school and police. But nimevisit the scene, kukombaya yote, everything is gutted down. Hata ni Mungu amesaidia tu, hata hawa tungesikia wamechomeka. Kwa hivyo emergency response ya county na hata ya county government wote wako hapa, ndio kama hiyo ichomeke yote iende chini. There's something wrong. Na hapa ni town ndani. This is the only school which is close to town, which is close to the quarters, and that can happen. Na ingekuwa ni huko Mariti ilichomeka, what would have happened?